nyalo pele kekele kata mne penjo moro inyalo paro jatend piny Kenya kinde mabende jotend migepe nachuorak mano State House kaindi. Nwacho ni ntiere moko kuom jotend migepe mabende samoro gone gi simu gi kata mnane ang'o matimore departments mabende gintiere. Nyalo kele kata mne penjo ni dibed ni rode moko nitiere mabende koro osechako yawre nikech kineno kata mna kaka jaul rieko ne piny owacho kata mna jang'ad rieko loso kamano chaka gima kata mna koro nitie kaka tich gwenyogi. Kata kamano jotelo mopogore bende koro oselose kuom ranyisi Senator e county ma Kakamega Boni Alwali odwaro mar mondo mi jatend piny Kenya othich oko e tich mano jatend migawo mochung' ne weche mag ohala odwaro no thich oko bende David Ndi majaul jang'ad rieko e lo piny owacho kotendre kod weche mag uchumi kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag teko mano Chirchir onyene kaka noloso e liel moro mabende notimre e county mano ma Kakamega. Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean lobabola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You suck these people when you pay yamakura yekalushe hase. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol rich expensive, but I care bana boda nebaka yokutuka makura mupijabji. President Ruto, suck these people, otherwise serikali yako sasa at a small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo? Ero nyakoronga jwanga chiel kuom jotelo mantiere kweth mar Kenya Kwanza Boni Alwali Senate county ma Kakamega wacho ni kata mna sani rome mabende gidhiye ing'iyo gi marach wacho gimoro kanyo gidho liech ni I don't care whether the rich find the fuel expensive en gimodwaro neno ni boda kata na jok mantiere piny oyudo kata mna ngima e yo makare. Maurice anya na pachi kalure kaka Alwali loso kalure kod pek mar ngima kapok wacho cha Alwali kalne vetting timre parliament mar jatend migepegi anyalo paro ka Mheshimiwa Mbadi no wacho ni wan wadwa mi in mikelonwa jogi to nikata kata kwa pingo gi tipodi gibro yiergi koro wadwa mi gite mondo ka gichako ka ketho weche to gikiwach ni wan mwana atamre timango mi wacha Alwali emo mi wacho nitie jotelo Kenya kae ma wacho ga madhogi kaka Moses Kuria ka wacho no en wacho madhoge Boni Alwali no bende en ja siasa obendo wacho madhoge nikech ong'iyo kaka ground koro weche dhi wacho ni gini koka temo golra kuom jogi to gini bro jogi dhimie na chilo emo mi joko wacho ni no yera gi jopiny monda aked ni jok ma mayuto gini piny omiyo en gi jodwa neno gi mang'eny koro aka koro gidwa wuok koro aka dhano dwa fulre koro aka koro jok ma dwa bedo relevant siasa Kenya kae koro aka dwa medre nikech onge ng'ama bro yien mondo omiene chilo to ko biri ko chopa kama to ko lora ro kata ke ni ndege kata ke ni traffic to jo boda ni kod nikech mage mano yiere nikech you are not going to be secure onge ombro bedo gi security nikech in kilo kir chowa onge kuminyalo wuothi kata kibi ni ko dwa wuothi gwengi bro wuotho kan nikech gineno ni in no yiere gi Kenya Kwanza makoro nyiso ni dhok ma bende gitiyo go en miti monogo be dhok ma gitiyo go en support koro miyo jogi jotelo ma woko ka pinyo wacho pod dwa biro mang'eny pod gidwa hulre mang'eny makoro sani opposition dhi bedo kata opposition makoro wacho ni opposition koro dhi bedo iye kan nikech Barruok osechako neno gidwa chako yware kendgi pogruok mar paro osechako neno kata kamano jaindi kadwa ki e